moro kae mabende wadwani mondo wachak wanuoni lipot molosnwa kod Judith Omondi mondo ing'eni to weche ma otenore kod weche mag jotije chalo nade. Atamalo 98 mar chuo kod 99 mar mine tiyo tije ma ok ochopo rang'iny madwarore kama oting'o chudo ma ok ni kare, lwasi marach mar tich kod onge mar jokend ratichgi. Ma oyang kod jolony timo nonro mawuok e mbalariany ma Nairobi motimo nonro mondo mi osond piny owacho e keto lwasi makare ne jotich ma thurka. Wale report makamano koyo kuom jafwambo marwa Judith Omondi. Being able to bring out jotim nonro ma opogore ka osirgi kod riwruok ma ok mar piny owacho mar Partnership for Economic Policy koro dwaro mondo mi piny owacho osir tije mamoko ma ok magandika mondo mi odwok piny kwan mar ji ma ondiki to tiyo e lwasi mar tich ma ok ni kare. Kaluwore gi ripot mane ochiw, atamalo 1 kende mar mine kod atamalo 2 mar chuo ema ondiki to ochopo e lwasi madwarore ne jotich. Tumepata kwamba only 11% ya wanawake wanafanya kazi wanafanya kazi zile zinawalipa minimum wage. In Kenya tunasema ile the lowest unaweza lipa employee ni 15,000. Sasa hii 15,000 si kila mtu anaweza kuilipa kwa sababu unapata zile company zenye mapato yake ni kidogo, hivyo haiwezi lipa wafanyikazi wake hiyo 15,000. Lwasi makare oketie kidenje abirio magi oriwo chudo makare, tiyo e seche mag winjruok, yweyo ma ichulo, chudo mar NSSF kod NHIF ne jotich, yie mondo jotich obedie riwruoge makedo ne ratichgi, kaachiel kod chiwo ngimiti ma ondiki ne jotich e kinde ma indikogi. Riwruoge mag ji giwegi moko kuom lek ma piny Kenya geto chopo kare ka 2030 en neno ni ji ni kod tije makare, ok gisebedo ka gichiwo omenda mar timo nonro mondo mi gichan kaka gichako keto lokruoge. Wanataka kuachieve hizi decent work sustainable development goal by 2030. Na one of the sustainable development goal touches on decent work for all. So for us to be able to achieve hii lazima tuanze kujua na kurecord hizi statistics za decent work, tuone progress yenye tuna make. Kaluwore gi nonro mar piny owacho ma higa 2022, atamalo 59 mar joma mine ne ondiki e tije mag lwedo kama oting'o mag pur kod tiyo e miere, kata bed ni chudo margi pod ne ok chopi e rang'iny madwarore. Kaluwore gi nonro ni, mayango ni ji matiyo e tije manjang' tin mokalo, jolony koni poni piny owacho kosiro tije mag lwedo, chopo lek mar chiwo tije ne jo Kenya nyalo lwari e lwanda. In Kenya, one of the areas that creates employment, that is the informal sector. One needs to look at those areas and see, because it employs, I think, 80-something% of the workers. Judith Omondi, Ramogi TV.